Pod otenore gi somo, apisi mar jaod bura ma Wakeni kata Women Rep e County ma Homa Bay osedho tielo mar adek mar jiwo ratiro kod somb jopuonjre manyiri e county no, ma geto duoko chien wach rocho ratiro mag nyithindo manyiri kod wach gamo iye mohiu ma pod ni malo e kind jopuonjre manyiri. Jafwambo marwa e county ma Homa Bay Alia Beach lero mathoth. County ma Homa Bay en achiel kuom counties ma poni kod midhiero kalore kod wach gamo iye mohiu e kind nyithindo matindo manyiri masani ochung'e atamalo 23 e county ni. Gine ma jotelo kaachiel kod migepe ma opogore tiyo kanyakla mar duoko chien e nyasi mar Mama County Back to School program mane ochan gi Women Rep e County ma Homa Bay Laktar Osongo e skund yawuoyi ma Mirogi e kar chud bura Mandhewa. Jotelo ma Wakeni mano yuoro e kinde nyasi no ne okone jopuonjre e county ni mondo ket maino margi e somo mar duoko chien midhiero moko mamako gi e kor gwenge. And we are here because we are now going towards retirement, and tomorrow we must have judges like the ones who've spoken here. We must have a registrar of the judiciary. We must have professors. Nyakwa bedgi niyo mabei gi yawuoto mabei. Makwa neno gi TV kacha. To gi wuotho manyiri wuotho gi high heel to yawuoyi borwako sude maler. The vision of our Women Rep is to have our future secured through you. We're here because we want to see you excel. We're here because we want to hold your hands, to walk with you, to guide you, and to mentor you. Jolony sekta mar somo kaachiel kod jotelo mamoko mabeno yuoro e kinde nyasi no ne okoni dwaro nitie mar reso jopuonjre ma yawuoyi kaachiel kod mago manyiri e lwete chudhe moko manyalo rocho ngimagi e kinde mabiro. We are journeying with the teen moms. You'll agree with me when you go to the health facilities right now. Waneno nyithindo gi nyithindo. To nyithindo gi nyithindo, they need a lot of support. Being a teen mother is not the end of the road. We need to take them back to school. But what will make you excel most is something called the fear of the Lord. Hold on to the Lord, to your God. Listen to your conscience, what it is guiding you, because your conscience will guide you from right to wrong. Women Rep e County ma Homa Bay Laktar Osongo wacho ni chenro makamano geto ji osom nyithindo manyiri kaachiel kod mago ma yawuoyi e county ni e okenge ma opogore. Kind student, there must be no leg opening. Oh, nyisuni no thigh opening. And only no leg opening. When you open your legs to a chekalo, it's danjo gik moko maricho. Nyithindo machuo bongo gitindo se kikore. We want drug abuse to end. We want unnecessary adolescence, early and premature sexual activity to stop and must be mitigated. We want discipline in our schools and correct parental relationship at home and discipline for our community. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano Alia Beach.